Machiegni kendo maloyo jopur 6,000 oseyo pur mar ndawa kendo donjo pur mag kothe kaka soya kod oganda e kaunti ma Migori e kind higa mar 2021 nyaka sani kaluwore kod kampen mar tieko pur ndawa e kaunti ma Migori ma otisi ni Free Tobacco Farm. Mana ka jafwambo marwa George Malero kampen ni osebedo ka isiro kod piny owacho, riwruok mar World Health Organization, Farm to Market Alliance kod mamoko e kaunti ma Migori. E kind higni mar 1970 nyaka 1990, kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya manipuro ndawa mathoth. Lipot yango ni atamlo 70 mag ndawa e piny Kenya ne wuok e kaunti ma Migori, ka bende kindeno kaunti ma Migori ne nitie kod kembe 3 mag ndawa. Kata kamano kaluwore kod lipot owuok kuom migawo mar thieth mayango ni ndawa nitie kod midhiero mathoth e ngima dhano, ne omiyo kampen mar kono oganda mondo koro were kod pur mar ndawa e kaunti ma Migori ne ochakore. Kampen motis kaka Tobacco Free Farm ma isiro kod piny owacho, riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization, Farm to Market Alliance kaachiel kod mamoko osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Migori ka ochakore e higa mar 2021. Baada ya kupata ushauri ndipo nikagundua kwamba kumbe ninapoteza muda. Maana zile hera wakati ambapo zinakuja ninaweza nikaziona kwa macho yangu kwamba ni nyingi, lakini nikienda kugawa kulingana na zile pesa ambazo nimepata, ninakuta kwamba kwa siku ninafanyia hera kidogo sana. Weekly futino matio rogno mar Farm to Market Alliance wanjipur maloga na uchielo soyo pur mandawa kendo donjo e pur mar kodhi moko ma oting'o soya. We speak currently we have over 6,000 farmers who have transited from growing tobacco to alternative value chains in Migori. Gwenge makura ponte jopur mathoth mag ndawa igeto ahinya e bwo chenro ni mar tieko ndawa e kaunti ma Migori. We make sure that farmers get inputs from to use in their farms. We work with them through the production process in their farms and up to market level, where now we link them to market partners. We also train them to take care of their produce. Jopur moseyo pur mandawa kendo donjo kothe mamoko wacho ni pur mandawa yanda hinyo gi mokalo to nweng'o mare tin. Gharama za kulima tobacco ziko juu zaidi kuliko kama ungelima mimea mingine. So tunashawishi wakulima watoke katika kilimo cha tobacco waingie katika kilimo ambacho ni cha muda mfupi, season 2 kwa mwaka. Nimepata kina mama na baba wakilima tobacco. Imeleta shida mingi kwa sababu imeleta madhara kama miti imekatwa ovyo ovyo. Vijana wengi wameathirika kwa sababu ya tobacco. Eseche piny owacho migepe moko mago mag piny owacho dhi nyime kod tieko pur mandawa, kothe ma oting'o soya gin mago bende koro siber ka iji oganda mondo koro pidhi nikech nweng'o gi ber. Tofauti ni hii. Wakati ule wa tobacco nilikuwa nalima, lakini kwa hali ya shida, venye niko mlemavu hivyo ilikuwa inabidi hata nisumbuke nihangaike kutafuta watu ambao watanisaidia kulima hilo tobacco. Ni soya imeniletea unafuu kiasi. Nyota beans, which is the first crop that we promoted in this region. Nyota beans is fast maturing. It takes only 75 days and you can harvest and get your money. Jolony e wechego mag thieth osetudo pur mandawa kod midhieche kaka tuono mar kansa kod mamoko. Nondo yango ni ndawa nitiere kod kwiri kata chemicals maromo 700. Ka kuomgi maromo 427 gin kwiri makelo tuono mar kansa ma dho ngere dendo kaka carcinogenic. Lipot bende yango ni kuom $10 ma yude pur mandawa maromo $7 itiyo ge thiedho tuoche ma ikelo kod ndawa. George Juma, Ramogi TV, Migori.